Arsenal nomako namba 7 nade yawa. Arsenal lori kaka mako Chelsea no namba 7 no marach kamano yawa. To kata refa po firimbi. How comes? Magi no ka bieto dare. Marach malich ok anyal yie. Ya ne kata kaka namba 7 no koro tugo. Ne kaka namba 7 no tugo ne Chelsea wa. To kaso refa ko kata firimbi. Raj mang'eny yo ka bi. In fact they antiere field kanyo ne gi yie ya. Very bad, babe. Unaona hiyo? Maybe bed most. Gik moko tane dhi kare. Abedo mos nyaka karang'o. Abedo mos nyaka karang'o. Nino kine kaka jogo tugo marach. Ok kine kaka tugo namba 7 marach ma Chelsea. In Berni. Ok ber na. Alafu Koro wadare Chelsea wadhi Arsenal ya. eti ang'o? Iwacho? Wadare Chelsea wadhi Arsenal. Wadare Chelsea wadhi Arsenal nade? Magi gik ma ok adwar. An ng'eni magi gik ma wang'a ya kodi ot kanyo. Magi weche monomiyo kata mana nyoro. Na pado duonde mama moro mong'ogo tie nyathi marando. Kaso sani jo kibukuri na nimo wuok e Chelsea wadhi Arsenal. Manade? Ng'ama wacho ot ka? An magi gik ma chwanyo ga chunya kodi. Chung malo kochuno ni nyaka wadog wuok e Chelsea ni wadhi Arsenal. Chung malo please. Pack your things and go. Koro wach mpira ni emo miriemba. Oh, awacho ni ka ichung malo, ikaw bag ni gi lepi, idhi abiro goni sime. Ni wacho na wuok e Chelsea na Arsenal. How come? Chung malo, pack your things, go home. I'll call you later. Kendo. Ng'ata chak tugo marach kendo ne Chelsea to refa kendo nena to refa miye kata mana yellow card. Magi weche matek mitero kanye gi yawa. This is very bad. Ne nyako, wuog oko kanye dhi dalau. Wuog oko dhi dalau. Onge kaka inyalo nyise na wuok e Chelsea na dhi Arsenal. Manade? Ok nyal timore. Go home. Very fast. Yani. Yeah, in fact, I'm going to go over kabisa. I like it. Yeah, that's really cool.